chenro ma Lolwe TV sama chalo kama maendi en chenro mar nonro mar Oboke ma sani endi adomda mi mondo mi koro nyita ang'o mantiere e oboke giki kawuono ni endi ka koro en chieng' Friday odiochieng' endo mar fung'o wich achako kod oboke ni endi mar The Daily Nation. Wach mantie ka Raila Dias Kalonzo to delegates face off. Wach mantie sani koro Raila mondo mi Kalonzo koro girakre godo mano endo e nyim delegates mag duondo od buche giki. Mano e wach mantiere. Machiel mantie ka endi en ni apartment owners can now obtain title deeds. Mawacho maber ahinya ka koro intie kod apartment endo title deed mar apartment nino endo wacho ni ka new titling regime gives homeowners a new lease of life with individual documents, ending the chaos of shared mother titles which have often been charged for loans without knowledge or approval. Mano e wach mantiere kanyo endo ka ng'iyo weche moko mantie to oboke ni mar The Daily Nation mana ni itoboke ni mar 4 wach Kalonzo gi Raila emantiere kanyo. Uda reassures jittery aspirants of fair primaries. Mae gima sani thago ji mang'eny ahinya. Ji odai kata mana wuok mondo jo campaign nikech ji oluoro weche giki mag nomination. Ok ing'e ni dhi timi nade. Mano ema koro ni koro we fear our democracy. Mano e wach mantie. Kata kamano wuod wacho ni onyiso jogi ni wabiro timo welo mani kare. Mano dwe manyien itimo nominations. Gidhi timo mano endo mani kare omiyo mondo ibed kia ing'eyo. US backs Ruto call for free and fair polls. Maendi wach mantie ka endi koro sani koro US dwaro mondo mi koro gisir Ruto wakane manyo ywak goni no Kenya onego bed ni timo mago magin yiero mago ma onge koda ka chochni kata mibadhi moro amora. Ka wadhi nyime, state boosts effort to protect personal data. Magi gin weche manyalo ng'iyo kanyo endo achiel kachiel ka wang'iyo weche ma sani dhi nyime. 150 Ruto allies in county assemblies to lose packs as Jubilee purge rebels. Mane wacho mantiere weche kaka mag golo joma ne koro yiengre kod Ruto kande pod dhi mana nyime achiel kachiel. Don't let me down, Raila appeals to his Nyanza backyard. Raila koro noywak ne jogo ko mantiere osi mar Nyanza mar mondo mi kik mondo mi okuod wiye. Mano e ywak mano ywago. Sama bende koro mago wacho ni ni weche mag penj sani koro ni kare. KCPE chakre mano endo chieng' no endo mar wuok tich tarik 7. Omiyo wan wawish gi jogo tema timo KCPE every good luck e seche ma koro wabro dhi weche mag penjgo eko. Weche mag county ni kanyo endo ay koro nitiere the big four agenda affordable housing. Inyalo ng'iye wach machielo giketo kanyo endo inyalo winje maber. Eno ka ende koro nitiere Omanyala. Mae wach mantiere the making of Ferdinand Omanyala. Mano ende wach masani koro aneno ka ende Omanyala sani ringo ng'wech ma aputh njiri ma piny licha ka aweyo mago mag ohala ma ang' ne winja. Kisumu to welcome first direct foreign flight in May. Kisumu Airport will in 2 months start receiving direct international flights from West and North Africa rather. In May, the facility will witness airlines from Cameroon, Morocco, and other countries bringing in delegates for the Afri-Cities Summit slated for Lakeside City that month. Afri-Cities Biro Kisumu sani koro ndeke ma bende biro golo ji penye moko achiel kachiel kadhi kendo koro gipiyo mana ya labno endo mar ndeke kata mar kalapapla ma Kisumu. Wach maber ahinya. Okay, The Standard nominations eyes on Raila and Ruto. My watch mantiere ni weche mag nominations ani koro omako Raila gi Ruto matek ahinya. New law has put leading presidential aspirants in the tight spot as they could find themselves in State House, but with a large number of independents in the National Assembly and the Senate. Mane dier manitiere nominations mag parties joko yiere godo koro kae nendo ni ginyalo Raila kata ng'at mabiro loyo nyalo chopo ni loyo tionge gi kwan mag jood buchi. Ji mantiere gin joma ochung' kendgi, achung' kenda. Mane kaka iwache sani endi. Sama bende koro Abramovich ma en wuon Chelsea do uso Chelsea sani endi uso kuom omenda marom bilion 400 kod 557 457 billion. Mano klab achiel. Magwa kaka Gor Mahia gi FC akene gi worth pesa di. Klab kenda achiel en 457 billion.
football en pesa. Wachino endo mar Roma ne mantie kaendi en mong'eny ahinya. Roman Abramovich inyalo ng'iye. Wachini koro mwandu ma en godo e piny mangima. Mwandu ma en godo en 1.4 trillion. A spokesman said Abramovich was contacted by Ukrainian side for support in achieving peace resolution and that he has been trying to help ever since. Mane wach mantiere kanyo endo ma koro ng'eni jo Chelsea ng'eni dwa us team gi kreane achiel kachiel. Jogo ko losers in party nominations get second chance. Mano wach maduong' manitiere kaendi. Kaponi koro yanno kako dhini maber ahinya to mondo idhiyo. Ka ang'iyo yiero opange kaendi ahinya. Inyalo somo mondo ing'e timelines kata kine ibo time yiero mopogore opogore. Ruto wacho ni 100 billion stolen by graft cartels yearly. Ruto en deputy president ma Kenya. Odhi e pinje maoko to koro onyisogi ni ikwaloga omenda maromo bilion 100. En deputy president. Number 2 en go teku molonga tangata ma number 2 ko Uhuru Kenyatta e piny Kenya kaendi. Gintiere e sirikal. Ka ging'eyo ni gima kama indi timre, dak gi chung wechegi. Kara dhi wache ne mzungu ma gima do konyogo ahinya be samoro onge. Ka pesa ma kama nyalo lal every single year 100 billion. Okang'eyo ni kara en ang'o ma koro do wachi e wach ma kama. Koro wache gi deputy president of a state. In a scathing attack on government, the DP accused Uhuru administration of abetting corruption. Ruto further claims Jubilee administration veered off course in the second term. Wach matek ahinya. Pano Uhuru Kenyatta winjo weche gieki, koro onyalo duoko konyalo. Mano wach mantiere. Wacho ni koro igo oduini uwuon. Pa josomo gi jondiko ni kanyo counties ni ka neno ka counties weche ng'eny ahinya kanyo endo no ka Uasin Gishu race is a battle between UDA Wave and independent candidate Buzeki. Ano ka indika Buzeki in last time ne Beo ng'inyore inayudo 148,000 votes. Sani beo odhi chung kende, no kuchungi party mora odhi chung kende. Jomochung sani gin Ambassador Professor Julius Bitok, Ambassador Sarah Serem, nitire Vika Kangogo kod David Siong'oi. Magite jomochung sani dio no komunendo mar Uasin Gishu kod bende mano ma en Buzeki. Nano watchman tire kanyo. Ohangla artist killed in accident was days to releasing a new song. Mind indogo jaraha nchoni bene gono thume manyien. Hai marach ne magoro lal kode masira marwang apaya mane otimore mano endo juma makoro watiekoni. Ndio Oboke kaendi ma Pulse Money Talks inyalo ng'iye gima ntiere iye kanyo endo ma en Oboke ma Pulse inyalo ng'iye. Ang nomed kanyo dakane standard weche mag tuke polo na wach mar Abramovich mantiere kaendi mondo ing'e to koro en ang'o gere fans mag Chelsea sani nyaka koro manya ni ubaya nikech iuse mane wach mantiere kanyo endo. The Star UDA ODM brace for mass mutiny over party tickets. Mutiny koro en ni koro ji mang'eny bro ng'anyo mar mondo mi owuoge duond od buche kaka mag ODM kod UDA. Kaluwore kod mago eko magin chenro manyien ma oketi. New law gives disgruntled aspirants in primaries options to run as independents. Nomination losers cannot join a party. Manegi manitie kose kachi ni chungi ODM teno kagino kodhi ni maber to ing'ur mi wuok koro kidhi kende dodo bura machielo gimetimo idhi achiel kachiel koro idhi chimbri kod jogo ombulu achiel kachiel aching to maendi en gima nitiere aparo ni bro bedo e kinde makoro wadhi endi. Kenya wins as UNEP directed to shift offices to Nairobi. Sani Kenya en kama ber. We have a beautiful country and piny maji ogena ahinya. Ma bende piny kende mantie ma is ntie offices mag United Nations in the whole world, in the third world, mane gima nitiere onge piny moro moro mane offices mag United Nations en mana Kenya kaendi gigiri koro nochako medwe nyaka manendo mar UNEP mondo bi koro bed kaendi mano endo en wach maber ahinya. Kawadhi nyime watching political parties inyalo ng'iye kanyo aneno ka omake. Kenya bleeding from budgeted corruption, Ruto tells America. Deputy President says billions are being allocated to opaque institutions to promote graft. At least ung'eyo ni magi matimore, but then what have you guys done?
mano e penjo maduong' masani koro nyaka wapenjire kanyo endo achiel kachiel ka wadhi nyime. Kane weche mang'eny mantiere the stack kaendi no ka ting'o mana weche mag eko mag pajosomo kod jondiko kon nitie oboke mar siasa ka inyalo ng'iyo kaka Uhuru nchoka mago dundo buche matindo tindo mabende oketo kamoro achiel mano sama negi timo mano ma en yiero margi. Homa Bay governor race still tight, latest opinion polls show. Mane wacho mantiere ODM still has hectic time in choosing a gubernatorial candidate in Homa Bay if the latest opinion polls is anything to go by. Those interested in the party's ticket include Deputy Governor Hamilton Orata, former Nairobi Governor Evans Kidero, former Kasipul MP Oyugi Magwanga, and others are Homa Bay Women Rep Gladys Wanga, Suban South MP John Bade, former County Secretary Isaiah Ogwe, Corporate Secretary General Okelo Missouri, and businessman Louis Oginga and Jared Kiasa. Ano ka indika pod Magwanga emotilo, ano ka indika Magwanga ntiere kod 23.6%, Wanga nigi 24.4, 20.4 to Magwanga nigi 23. Pod ena wach matek ahinya. ODM leaders tell of Kalonzo over Azimio demand list. Magi weche mag counties. Abro wegi kanyo endo kang'iyo weche mantiere tuke kaendi. Klopp hails Minamino as Reds reach Cup finals. Mane wach mantiere sanindi Minamino notimo maber ahinya, but an adwaro mondo Manchester United kinyo makana kor ng'ato. Can United derail City's title push? Mane wach mantiere. Can United derail City's title push? Liverpool hope for favor from all the rivals Red Devils. Mano to en adier kata an ja Liverpool sani kora alamne antiere bang Manchester United kabisa mondo mi gichungunwa the citizens. Me en derby mar Manchester. Ingin Manchester en team madala. Kakoro lose wach mar Manchester, the city of Manchester. Manchester wuok dala e gweng. To Manchester City koro gin magin joboma, magin town. Ineno. Koro mano endo koro jo town gi jo dala ken jo town brogo jo dala ken jo dala brogo jo town. All the same, ka Manchester nyalo bedo Manchester kaka ng'e, to gitem gi market wondo jogi. Kata dro kende. Oromo. Tai koro wan wabiro kaka Liverpool to wasudo machiegni. To koro wakudha kanyo kodgi. To Manchester mang'eyo ni. Xavi has a red hot bus primed for late season run. Mane wacho mantiere basa nasa nindi koro sani koro chako medo tugo mago kutekune otegno maolo kanye entiere. Mano e wacho mantie kanyo endo miyo abro we kamano. Premier League shows support for Ukraine. Ni koro Premier League ben sani ndi koro chung kon piny endo ma Ukraine e weche mag lweny masani koro dhi nyime e pinyno. Onge wach anaonge gimatanga Amerika kanyo en Friday wawe weche mang'eny Kenya sai otelonwa kawalame pile kawagene nikech ento emochiwo ngima kendo nono to obro mochieng wuok tich.